the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Tuo mar kansa mulongi mawaduto yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo mawatiyogo nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Oteni ukelni kod Royal Media Services. We care. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I'll continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kamano, momi asehero ae od ni koko wacho ni ngata. Wachno no kunyal rito kose unupanda ngo. Sera na singrani, odiochieng' makawuono ni in ibiro yie. Nikech mai gima nok ineno kadhi timre. Inibo bedo gi wich kuot. Nikech onge gima ibiro wacho. To bende onge gima inibiro timo. Waya, gigi teo timre mana nikech an. I'm sorry, I'm really sorry. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dow cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakona mogijo machiegni nitiere karka chenro mar piny dhi nyime kwa nono Gaset an ka kod Jowi Raymond wayuda ne Gaset moido ka thuolo mokwongo kama nitiere karka Gaset mar Daily Nation ite mokwongo ondik sigeni mathoth ahinya mantiere karka wayuda ne sigana mantiere karka mane ite mokwongo mabendo dhi yudo thuolo mano mar rango ni to wayudo gi e yo mane mano kama nitiere kod ka giwacho ni obila matiyo kod simbe mag ong'we yamo mae kama intiere kendo sigana ni ageni wanyalo thuolo mar rango mokwongo kama sikunde yao kama sikunde time penj mago sikunde matimo penj ma KEPSEA jopuonjre marom 1.3 Rigathi Gachagua chopo e doho mar mondo mi ogol joma yalo buche joma yalo buche ge 3 mane doho mamalo odagi ka omiyo peke ite mara auchiel eno dhi e doho no mara pil mano bende oda temo gik mathoth ahinya mar neno ni udong' e apisi kata otamo jogo mara mondo mi ogole apisi machielo bende nitiere mago ma jatend piny wacho ni ero stop propaganda odike piny kar kae
mano kama gintiere. Ang'eni githoth ahinya odiochieng' ma kawuono ita ni mokwongo to Jowi Raymond adok ni machiegni wachakane rango wach momipe kar kae ma bende nitiere ite mar ariyo kod ite no mar adek kaka jo Subaruka chopo nyaka e odi kama intie. Apani nyaka gie sani japiny onge gadiera ewi siri mag wechewa mag tudruok, nikech iyudo ka adier makende ni ng'ato nyalo bedo ni ne ondiko kata gimoro e mbui to ndike to tiyo kata gi gima kizungu luongo ni anonymous, yani tiyo gi nying mabandia. Iyudo ka nitie kaka inyalo manye mos mipoko yudi mana kaka wacho mabiye odi. Adier oboke ma kawuono menyo kaka obila osebedo ka tiyo gi kambi mar tudruok e chopo ne oganda ma samoro osebed kindhiyo. Apani nyaka gima sani nyaka wapenjre, nikech iyudo ka kambi mar Safaricom nowacho motelo kanyo ni mondo mi gigol nonro mag ng'ato wuon midwaro nyaka gol chik mowuok e doho kata court order. Kata kamano iyudo ka mae sani chik ma ok lu. Obila ipapok osechopo, gima ne ndiko cha oseriw, gima ne ndiko cha osemaki moluwi godo moyudi. Apani nyaka gie sani en gima ber, to gima dwa penjre kileo ni to sama joma undo tim, nikech sani iyudo kaka ilal gi ji mang'eny, ng'ano yudo kotho, ng'ano kia ang'o miyo sama imanyo jogi to nonro gi ok yud mapiyo. To sama imanyo ng'ato kata monego bed ni tere do gi weche mag ndicho mopogore opogore to nonro mag gi yango. Apani gino onego bed ni kete ni sama neko timore kata sama otim moro makoch, mane sama onego bed ni dhi kawe nonro mag jogi moko oko kwa thuolo margi. Lakini moko ma cases moko matindo gi to onego bed ni chik yie mondo doho mokwong gol chik eka gol information, nikech sani ka wadhi kama to onge ng'ama ni safe. Nikech ok wang'eyo gima osebed kinono, ok wang'eyo ng'ama osebedo ka, nikech iyudo ka samoro lony manyasani ni bende koro samoro kata obila kende matiyo kode, samoro nyaka jok man gi lony e weche mag tudruok nyala dhi to kaka wanonro mag ji to ng'eyo ng'ama itudorigo, gimipango timo, ohala migoyo. Tiyudo ka wechego mag njore ma koro dhi medore kod tudore koda fuok e wechego mag hacking information mag jopiny. Mano ka gin kanyo koro mojo ang'e wacho ni gini kamoro amora ma intiere simu ma itiyo godo jogo nyalo luwi kendo nyalo biro nyaka e odi. Mano kama gintiere kar kanyo koro moge jwang' achiel kachiel, mano kama bedo kae ka waloni sigana ma kamano e iteno mano mara ariyo kod mano mara adek. Nitie machielo bende mantiere kar kae, omenda ma kore lach ahinya. Koro nitiere anyuola mano mara moseneno jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich Arap Moi, nyathine mano ma bende onge ne Jerali, mano Jonathan bende koro bura manyien koro chakre kar ka. Imanyo kaka inyalo kaw, iwacho ni en laro, en mwandu ma kore lach, iwacho ni gin unlisted property maromo kacha bilion 300. Ng'eyo gimoro achiel ma bende asebedo kaneno e piny Kenya kaendi ahinya to ne joditogo ma pacho kaendi e wechego mag mwandu ma gin godo. Ineno kata ka bura mano mako jalop jatend piny, gimokwong nokwong kete tago maliet mondo mi nogol nonro mag mwandu duto ma en godo. Mano nyiso kembe duto ma en godo. Apani en maendi oledhi mosebedo kind josiasa ni gisebedo ka giloso mwandu ma kore lach, ma bende ogikore mar yango mondo mi jopiny ong'e. Nyaka gi sani koro iyudo ka maendi mwandu mopogore opogore ma kochok duto, samoro gin in cash form lakini gin in assets, mwandu moger ang'o kuonde ohala. Iyudo ka koro yugi te to ng'ato achiel hero koro mana a section mar mwandu kende. Ng'ato nigi mwandu maromo bilion kata milion 300. Temaye mewacho ni piny Kenya onge pesa. Iyudo ka en gima osebedo ka timore ne anyuola mag jodito mopogore opogore. Magawa moro bende ni ka dak ma Westlands kaendi, kinde ma bende ne wuon magawa no tho. Iyudo ka kochakore to ywaruok ochakore kind nyithinde ma ji ochako laro magawa no. Apani maendi gima osebedo ka timore nikech sama oboke ni omenyo unlisted properties, manyiso ni jadito cha mokwongo wuon noko golo ler mag mwandu ma en go. Miyo koro kelo fuok nikech sama koro nindo iyudo ka koro ng'ano dono kawo ma, ng'ano dono kawo ma. Apani ka ber to onego bed ni koro nyaka jotendwa gi bende koro golo ler mar mwandu ma gin go, nikech iyudo ka ng'ato achiel nigi mwandu maloyo bilion 300 to jo Kenya mamoko to iyudo ka onge godo.
mae mapani pod kelo that sense of inequality mag jopiny kata kamano maendi en gir anyuola koro kwa discuss at the concept of anyuola anyalo wacho ni gima timore kaendi ni mwandu ne jatend piny machon ni nokawo mwandu mathoth ahinya mae bende koro nyalo yango kaka tende ne chal nikech ng'ato ka nigi mwandu excess machal kamaendi to nyiso ni kata ndalo mane en e telo nitiere kaka ne onge usawa ahinya to mago mag kepo mag mwandu tich makare but apani nyaka gie sani magi ywaruok mag anyuola we gitie keke gin kata kamano warito neno ok mana familia mar Moi kende kata mamoko pod biro pichare ok mana kaka golo mfano magawa moro mana Westland ka Jakaranda bende kinde mane wuon magawa no tho ne nitiere ywaruok e kind anyuola nyithindo magawa no gikone to noduogo bedo auction kora pani nyaka gie sani gima timore ni jotelo gibedo gi mwandu mathoth but ok nyisa yanga koro iyudo ka nyithindgi mong'e siri moro ne nika koro nyaka ywaruok chakre eka wafwenyo ni kare mane ma jatelo kare mane ma jatelo kamano nyakoro mojo ka gintiere karkanyo e iteno mara ang'wen podi yangore karkanyo nitiere kuom mago anyuola mag mosenindo Moi abich nyithinde abich ne oyangi kaka mago madhi kawo mwandu kata kaka nidhi pogo mwandu mara wuon mare mano Daniel Torotich Arap Moi wacho ni mwandu mathoth manoweyo ne dhi ne nyithindegi abich Jonathan Raymond John Mark Philip kod Gideon mano kama gintiere kar kanyo dongi chopo abich Jonathan Raymond John Mark Philip kod Gideon ok Philip marwani ma Philip ma wuod Moi mano kama intiere ne kanyo kama no dhi bedo kama wacho ni ero ne gintiere gi thuolo mar kawo atamalo 20 mano 20% share of the estate giduto ne dhi ne nyithindo mane gintie go kar kanyo mano kama ne gintiere nyakora moge jwang waranga ne ite machielo nyakora moge jwang kotenore kod wechegi mago mano ite mar abich ni ipenyo kanyo ni jatelo mano ka Wells Fargo nen ondega kanyo ni murdered Wells Fargo boss probed 94 million haste involving security firm sikana modika koda Nyaboga Kiage koda Steve Otieno wach mantiere karka ni ponono ene mane ene chuny timo nonro ni mano oneno ka omenda ma kore lach ne olal mano kaluore kod nonro mabende muhiu mantiere karka wacho ni noyude ka otho mano maneja mano Willis Ayeko kendo wachre ne ntiere ka en achiel kuom jogo mane ntiere kambi mano mar Wells Fargo gine jogo mane timo nonro ewi kuo mar omenda man romo $94,000 mano mane kambi mare bende ntiere kar kanyo mano kambi mano mar Wells Fargo mano wacho ni kuo mano timore higa mokalo mano dwe mar 11 mano ni gimoro mabende wacho ni anyuola koda usiepe machiegni koda ahinya kod former colleagues ge jogo mano tiyo godo wacho ni mago e gik ma ponono ne ntiere kar kae ka kore dhi nyime koda timo nonro wacho ni en gima osebedo koka oganda gi boka ahinya ng'eyo en gino malit mano ok dewa wach ni ok wa sympathize gi anyuola gima sebedo ka luwo sigana ni en ni mosenindo Willis Ayeko kata oboke ni menyo ni ne en HR manager mano ng'atno mochung'ne ndiko ji e tije ayapani kambi mar Wells Fargo nikech osebedo ko otimo rak mang'eny mago mag chwalo omenda mag timo ang'o oro mwandu mopogore iyudo ka oboke ni wacho kanyo ni Willis Ayeko the HR manager was in these meetings where the company initiated parallel investigations matieni ni nitiere aput mane timo nonro kod alal mar omenda madirom $94,000 ai bang'e bende Willis Ayeko mane en HR manager bende wacho ni nitiere kende aput machielo mane olosi mondo mi bendo tim nonro apani nyaka gie sani apani company ne nitiere gimiluongo ni conflict of interest kaendi nikech kaka jatelo mochung'ne ndiko ji e tije nitiere bende migawo e kambi onogo mar Wells Fargo
ma bende nochung' ne wechego mag tayo tijego mag omenda, timo nonro, auditors ne nitiere kanyo. Apani koro kanochopo sama koro adiera ne dhi thichore oko, nikech koro ka migosi Willis Ayeko osewuok e department ne chamo biro bende koro chako konyo timo nonro mondo mi oyang adiera kaka omenda ni nolal. Apani ka ema koro gwenyruok e paro chako bedo, nikech koro kiwuok komachielo chako iduogo koni, ji ochako gongana adiere ka endi. Gini endi apani kata ka nek mar wuok to dobed adiera no wuok mana e wi kambi kae, nikech onge ng'at mane nyalo ng'eyo in details gigo mane mosenindo Willis Ayeko timo. Koro apani ka nyaka gie sani kata ka oboke ni owacho ni nyaka gie sani onge ng'ato mosedhi kotenore koda nek. But apani ka nonro to onego tim, to onego bed ni obila chako timo nonro apedha mana kuom jogo ma iye, nikech kane bed ni itimo nonro e wi lal mar omenda ni, nyaka bed ni ne nitiere 1, 2, 3 mag tudruok, kata ywaruok, kata koso wuoyo, ywaruok mana matindo tindo. Koro gichak mana gi within kanyo endo, to apani gidhi yudo clue, nikech gini endi koro en gima chalo ywaruok kotenore koda lal mar omenda ni. Kamano nyako Ramogi jwang'e ite mar 6 kantie sigana mano mar Rigathi Gachagua, mabende wanyayudo thuolo mar mondo mi wane ka ite mar 6 kae otemo orango kaka onyalo chungo buche mopogore opogore mantiere wiye kanyo, to bende nitiere wach ma konyo nyondo gik moro achiel mano mantiere ite no mabathe ang'enyang' wayud thuolo mar nene kocha jo jayal bura koro dwaro mondo mi jotije mag Gachagua okelane orak margi mane gintiere godo nen mane. Koro chacha gi makato bang'a warangi mane ni wadhi nyime. Ok ang'e ni gini en oledhi moro matemo nyiewo sa, nikech iyudo ka koro buche gi gidwa ng'eny ahinya. En dondi ma kinde ka kinde. Wachak gi mar Gachagua ni rodhi e doho kendo owacho ni mokwongo opingo weche mag tere do kanodani mondo mi wit buche go oko, ma ji ochwalo do buche mang'eny kabisa, buche go no wit oko. Ochako chwalo kendo ng'ure do ka opingo kata okwedo chuok manochuogo do jong'ad buche 3 mondo mi ne winj duol, ochako wit oko. Sani bende kendo koro chako dok kendo do mamalo mano mar apil, ochako kwedo meko mar burani. Apani en ratiche adier mondo mi nikech wan gi high court, wan gi court of appeal, kamano koro yiene ng'ato, nikech mano tok dwa tame, oyiene ng'ato ka nigi ng'ur to kichake do kichake tero court of appeal, high court, kamano nyaka idhi e supreme court oyiene. Mak mana gima koro wadwa ng'iyo ni to time frame kata thuolo ma chiko yie mondo mi burani obed kiwinjo, gi thuolo monego bed ni kosethich ng'ato ok e apisi, to thuolo manade monego bed ni kawo mondo mi koro chop kama jagono mogwel manyien chamo muma. En raticha jalup jatend piny mondo mi ochul ng'ur mare do ok dwa tame. Kata kamano nyaka gie sani ichak iyudo ka koro kendo ochak dok itimo nonro ewi kaka nondika jotijege mokwongo nonyisgi ni mondo gidhi e compulsory leave. Ochako duok kendo kanyo, ochako gol jorit mage mago achiel kuom jotijege. Sani koro iyudo ni mondo mi gichiwo bok manyiso kaka nondigi e tich. Iyudo ka nogol nyaka ler mag jogo matiyo, ogol nyinge jogo kachiel. Iyudo ka ne nitiere kaka ji nochwalo nyaka ng'oni to giwuok mana kamoro achiel. Apani koro nyaka gie sani nitie joma bende kaka nawinjo kowach ka ni nitiere samoro nonyisgi ni sa bi tiji nang'eyi, in bi in mak kar ofis kanyo, in bed jaywecho, in bed kamano. Koro mako golo rak ni gimoro ma bende nyabedo kae, en gimoro ma dhi kelo adieri mar wach to en ang'o ma otimore karka ma sigana mantiere karka. Isomo ite mar 7 idhi thuolo mar rage karka kaeto en ang'o mantiere karka e Mount Kenya, kwan mane ma igoyo mane mantiere karka e Gaset wacho ni 2027 poll dilemma, ntiere ng'ut ni moro mantiere Kenya madiere sani ke temo range. Koro jatend piny Kenya odhi chung kama chal nade ka koro Gachagua osiko kelwet. Apani nyaka gie sani dilemma moro malich to be onge, nikech king'iyo kit siasa ma jatend piny goyo, iyudo ka odhi ogolo kata othich oko jalupne mano migosi Rigathi Gachagua mano mawuok Nyeri. Komno chako duok mana masawa, lakini oduoke komachielo. Iyudo ka koro nyaka gie sani gima osetimo maduong' en ni o manage
keto jogi e aere kik ok gibi winjore nyaka chieng' nikech leo kata in kumayi to mia to wan kodi kamoro achiel bwana ok inya yie. Koro gima otemo timo kae en ni kata ko lose kata ko wito majority mag kura mawuok ka masawa mar piny Kenya to pod adhi ashua ni kuma jalup ne manyien mano jatend arita kwe maiye pacho kaendi Kithure Kindiki wuoke pod obro yudo sir kowuok kuno. Ineno ka sani nyaka gie sani ose consolidate Nyanza, Luo Nyanza, okelo Migosi Odinga gi joge, odhi Nam Chumbi okawo Joho gi joge, Amason Kingi gi ne gi joge, ochako dhi imbo mar piny Kenya Western, ochako keto joge kono, okawo Mudavadi, okawo Oparanya oketo, ochako dhi korgi ma en Rift Valley kono be entiere gi joge. Koro yudo kako okawo Rift Valley, okawo Nyanza, okawo Coast, Nairobi bende gibi bare diere. Ae koro we Mount Kenya ma bende obro pogo korka Rigathi Gachagua Nyeri gi Murang'a gi Kiambu. Then wadhi Embu gi Meru. Pod odhi mana yudo kura kono nikech kano ko yudo Nyanza, kano ko yudo Coast, to koro Mark sani koro keto ge dini achiel. Mak mana gima koro dhi face kono en hostility nikech ndalo cha kano dhi Mulima to ne ni salimie kendo ji ne mose gimoro, but kada gi sani tiyudo ka ng'ur ng'eny ahinya. Jotelo go temo gadha mondo mi ginyis jadi ni ng'ani koro ok ober, ochwanyowa, ondhogowa. Mano ka en kanyo koro mogijwang' eite mar abiriyo nyokoro mogijwang' kanyo bende nitie sigana machielo mawacho ni jatend piny Kenya lero kar kani wayore uru gi propaganda ite mar aboro maki amano wacho nyoro wacho propaganda negativity gik mathoth mantiere kar kacha oganda losa maber giwe weche moko maricho maketo picha marach ne sirkal kata chino ma sirkal bende bedo kae ka timore. Wacho ni kanyo okono weche go jogo moseketo ka keto sirkal tesre ke no ngwecha in ingeni jatend piny otimo maber oko chimo ng'ato ter ingendo wach niya awuoyo kodu jo kedne ratich oganda weuru siko lando weche mamiriambo kata awuoyo kodu ute fwambo weuru lando gik mamiriambo kata awuoyo kodu kama en mani koro notimo ang'owa iluongo ni no timo general remarks. Koro ngene ute fwambo konya boko neno wacho ni wan waburu medo wuo nikech noko chimwa gi wach. Jo kedne ratich oganda bende ok nya wuok apia ka chime nikech noko chimo watir. Mak mana gima otimo wacho ni gima otimo uru mana maber ewi pinywa. Mano to gima pane en kwayo maber nikech ng'ato ka ng'ato at the end of the day Kenya en marwa. Kata ang'wa wach mana maricho duto mabeyo bende nitiere. Nyocha duok petrol piny kaendi matin. Ang'o matin kamandi jopuonj moko idwa ndike tich at least kata ka gibiro mos to nitiere achiel ariyo adek monyalo timo ang'o monyalo kwan. Apani bende jatend piny en bende obede ng'ano ma bende winjo gima piny wacho nikech ng'eni Cleo bende ka ji ywak ahinya to samoro be nyiso ni nitiere ng'ikruok moro manitiere. Koro dako tam ji ywak, dako tam ji wuoyo ka ber kata rach loyo ber. Koro kinde duto apani bende tende kaachiel koda sirikande ong'iyane gigo ma bende japiny onego bed ka yudo mondo mi ywak kik bed mang'eny ahinya nikech ok nyal bed ni kitelo ne ji 20 to 16 ywak 4 paki. Mano kanyo bende nitiere wach. Koro in as much as wambe wayie gi kwayo neno ni wabiro wuoyo maber ewi piny to embo teme timo achiel ariyo adek manyalo bende dhi maber gi japiny. Kamano ang'eni weche thoth anya mantiere kar kae to weche mag Devani nokadani watie kane ka wayudo thuolo mar lose Gaset ite mar 10 kiyudo thuolo ang'ine kanyo penja ma bende koro nitiere kar kanyo mano penj mar Kepsea ma bende ochako duchi manyoro pod odhi nyime mano nitiere kar kanyo ne waloso kodi jumbe 2 mokalo wi nyathini mano baby Ariana mano wacho ni chenro mag thieth mage bende koro yudo ng'utni kata ng'ikruok moro ka nitiere piny India ni mar okumba manyien mar thieth Chief kata obed SHA mabedo kar kae kata kar yudo mano ite mar 12 baby Ariana left in the lack in India hospital amid chief fiasco ni magi mantiere kar kae magi bedo kae ka giluwo achiel kachiel sigana ni wacho ni omenda monego bed ni nitie omenda mosechoki pesa monego bed ni tiyo godo gibedo kae ni mopogore ahinya. Ini sirikal kokadho kuom ten migawo mar weche thieth chieng' mana wawacho ni kaber to nego bed ni ging'iyane gigo mochuno ahinya nikech ji
tuo to ji tuo te, lakini nitiere moko mabiro kaka matters of urgency, gin gik monego bed ni ng'iyo mapiyo, tuoche mamoko ma kata ma kizungu luongo ni chronic diseases, gigo ma samoro chuno kaka konyruok mag joma mine, ng'ato kodhi nyuol en gima biro once in a while, tidoga koro ka midhiero yudo miyo modhi konyore ma bende koro by bahati mbaya owito ngimane sama odhi nyuol nikech wechego mag thieth. Jogo man gi tuo mar kansa monego bed ni dhi e kemo, jogo monego bed ni dhi e thiedhruok e pinjego ma oko, samoro manoseng'adnegi nyaka air ticket gimoro amora, then iyudo ka koro changes gi samoro biro ka already process mar thieth nosechakore, idwa ni mondo ji o transfer. Apani nyaka gie sani gima onego bed ni sirikal ne ng'iyo kapok negi waloko tanga mwadhi e lai mar thieth machielo, onego bed ni ng'iyo ni to joma ne already nie process mar thieth gi cover machon cha, kiloko gini, how are they going to be considered? Jok monego bed ni dhi thieth kata mag check up mag cancer chemotherapy, nikech en gima samoro ng'ato nosechako bedo matuo kata higni 4 mokadho, odhi nyime gi thieth pile ka pile. Jogo man gi tuoche kata mag wang', jogo man gi tuoche mag nyarogno madhi e thieth kinde ka kinde, apani sirikal noko consider gi. Sani koro ero odwa dhi nyathino dhi thieth e pinjego ma oko, omenda monego bed ni ogolo, omenda monego bed ni SHA kata SHIF kata NHIF chung'ne, nitiere pogruok kata gwenyruok ahinya, considering ni nolok process ni kama weche mag thieth nosechakore. Apani ng'ur chieng' cha nawacho maber ni kagidwa ni mondo gikony gin to gidhi achiel kachiel, ging'i moko kuom ywak mawuok apiya kowuok kuom ute thieth mopogore opogore, to gichak gidog gi collect gi na pool of information to mondo gi consider gi, mondo gi lose 2-3 mondo kik ywak bede mang'eny ahinya e chenro ni. Koro mogi jwang' mano ka wantiere karka ayuda ni gino mantiere karka ni en to do list mane ka timia wach mari mogik kotieko Raymond Jowi. To do list to do list moro nitie karka machinglo mantiere karka mogik, kae to bang'e ang' wawuogo karka mano nitiere e ite ma iye ite mar 17, kae to bang'e ang' wawuoga ka koro ang' meda kanyo gi wach mari mogik. Gin gik mage wacho ni to do list, gin gik mage mwadani watim? Koro ero to do list wamoko wacho ni watimo gazet, watimo weche manyien, watim gazet, to do list, kae to wan koro wadonjo kod twak mabiro monego chak sa achiel. Koro ma ero osechaki, term limit ni chal kagima gigoye tik, impeachment cha nitiere, moko gi pok omaki, paro mapiyo to sirikal emero keto stamp jama chinglo ni temo wacho ni e wi gigo duto mane sirikal osingonwa ne giduogo, nitiere kaka ne giduogo giloko to do list gi ma giloko in terms of priority, nikech e paro ndalo mane jatend piny campaign ne en bottom up, mama mboga biro timo ang'o, loans, kiani stadiums and everything, to ka gidonjo e tich ni to gindiko to do list gi manyien, gichako gi wechego mag olo gope, gidhi e wechego mag koso ndiko ji e tije, choko osuru mokadho apiya, wechego mag thieth ma bende nyaka gisa norokni, university funding ma nyaka gisa ni bende oseneno sigana ka endi oloki. Koro gik ma gisetimo maber, ma gisetieko, ma ginyalo wacho ni ma to wase complete, term limit gisemedo higni 5 nyaka higni 7 osego tik. Gidhi impeachment nosetieki. Abduction ni ber ka gigo tik nikech gisetime kabisa, en apani koro en kata impeachment gitieko kamano. Koro apani ka ber machienglo ni okoso abduction kanyo onego go tik, kata kar abduction kae monego bed ni rubber stamp igoyo, nikech gisendhich ahinya kata gokinya winjo kupenjuru wach mar oko. Doneno ka giwacho ka ni en agent, wacho ni monego bed ni timo piyo watiek ka mondo mi wa abduction ni en gima agent ahinya, nikech gindhicho mapiyo piyo. Koro abduction gisetiekore godo, impeachment gisetiekore, term limit. Apani maendi jama chienglo ni temo mana nyiso ani gik moko ok dhi maber, gik manosingi olok gi ataro itimo mopogore opogore. Mano adier wayie nikech ndhicho waneno, impeachment en gima ne onge ajenda mar sirikal sani otime. Koro mogi joma ne makelo e giko mar gazet okinyi ma kono donjo kaka otwak e chal mar piny Kenya koting'o nyaka ng'anyo makaluwore kod jotend wasu, jopuonj mbalariany ochakore otieno ma piny orugodo kawuono sa 6 mar otieno, kendo odhi nyime kama nitiere kara ka oketo weche mag somo kama chal nade, kama jogo mane mbalariany ma Moi
to kon ni ginya dok school mana machiegni ka pod gintiere pacho graduation bende biro timano graduate chal mar wachen mane aduoka ko twak kikidhi mabor nyakora moge jwang an kae kod welo adek an ka kod jalony weche mag kompyuta kod mbui Dr. Mark Matunga kachel kod ka jaod bura machon ma Suna West mano Joseph Ndiege ntiere karka kachel kod ka jasiasa Odoyo Widi ntiere kod karka waduogo mondo mi warangane kaka chenro chakore kendo wadhi nyime ka ruoth ang' ting'wa malo ang' wan kodu kachiel kikudhi mabor ting'wa malo mar Owedi. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore.